Sayanga Studios. Hallelujah. Ruth Timo Madongo Emo Mia Kawuno Injili Teko. Amen. Injili duongu wanenelela Injili Teko. Injili duongu wanenelela Injili Teko. Uchungo miere mano se pudo Injili Teko. Uchungo miere mano se pudo Injili Teko. Uchango tuoche mota majuke Injili Teko. Uchango tuoche mota majuke Injili Teko. Ubedo dho mota mopesa Injili Teko. Ubedo dho mota mopesa Injili Teko. Katukwimi mocha mopesa Injili Teko. Katukwimi mocha mopesa Injili Teko. Ere kansa mokelo dhier Injili Teko. Ere kansa mokelo dhier Injili Teko. Injili chango tuoche na Injili Teko. Ajabu bermana El kata kansa Otieko Obedo kimi Mabudu turume nyinge. Hallelujah. Saminji loka okore Pinyi duto ling thi. Saminji loka okore Pinyi duto ling thi. Sami alo Injili waneno teko. Sami alo Injili waneno teko. Sami puonjo Injili waneno no. Sami puonjo Injili waneno no. Sami njilo ka ukore waneno maber. Sami njilo ka ukore waneno maber. Injili chango tuoche na Injili Teko. Sami njilo ka ukore ibiro nena nena giwangi. Injili chiro na jairo Injili Teko. Abiro wero ndalo duto Injili berna. Wach mane machandi Injili Teko. Wach mane machandi Injili Teko. Gope mage machandi Injili chulo. Gope mage machandi Injili chulo. Ubedi tuoche machandi Injili chango. Ubedi tuoche machandi Injili chango. Injilo ingo jiduto Injili Teko. Injilo ingo jiduto Injili Teko. Injili chango tuoche na Injili Teko. Wawacho ni katibet malagi gope ikawuono. Injili yao yore na Jaketa lamo ne ruoth. Gope ni duto ibiro chulo. Amen. Injili Teko. Abiro wero ndalo duto Injili berna. Sami Injili mwamogode Pinyi duto ling thi. Sami Injili mwamogode Pinyi duto ling thi. Injili ni tobaro nam jo Israel opako. Injili ni tobaro nam jo Israel opako. Injili loro sakai wi yath wanenelela. Injili loro sakai wi yath wanenelela. Injili nigi nengo Injili Teko. Injili nigi nengo Injili Teko. Hallelujah. Kiwinja kamora mora maintie. Mama pama lweti ne Jehova. Makofi, makofi. Kawuono Ruoth tiyo koda nyalane. Kawuono Ruoth tiyo koda nyalane. Ruoth omako bada kawuono nyalane. Kawuono Ruoth omako bada nyalane. Ajuoke manene kogweng'wa nyalawa. Ajuoke manene kogweng'wa nyalawa. Kawuono Ruoth tiyo koda nyalane. Kawuono Ruoth tiyo koda nyalane. Jobilo manene kothurwa nyalewa. Jobilo manene kogweng'wa nyalewa. Anyuonda kawuono Ruoth omako nyalewa. Ruoth odonje oda kawuono nyalewa. Kawuono Ruoth olimo oda nyalewa.
nyalewa apaka mina Ruth jaloyo Ruth polo apaka mina Ruth jaloyo Ruth polo kawuono bedo wendo na nyalewa kawuono Yesu bedo wendo na nyalewa jomier mane goyo siboi nyalewa jomoko mane goyo siboi nyalewa sama Ruth tiyo koda kama no nyalewa kawuono Ruth tiyo koda nyalewa amen. Karuoth odonje dala waneno maber Karuoth odonje dala waneno maber miyo Ruoth omako bada wuyogo nyalane Ruoth omako bada wuyogo nyalane ajuoke manene kogweng'wa kawuono nyalane ajuoke manene kogweng'wa kawuono nyalane sama Ruoth omako bada kama e nyalawa kawuono Ruoth otimo na ono nyalane Ruoth ochango tuoche mane chanda nyalawa Ruoth ochango tuoche mane chanda nyalewa ajabo chulo gope mano ewa nyalewa jaloyo chulo gope mano ewa nyalewa hallelujah abiro tiyo na mina engimana duto te kuom gigo mosetimona amen.